opara manyime anyateche go mag dongruok kaka dwachgi obedo. Jopiny ma Baringo koro kalo e midhiero mar pong' mar nam ma Baringo. Gino mosekelo midhiero ne jopuonjre kinde ni ma sikunde oyepo ne tam mar adek. Jopiny koro kwayo sirikal mondo obi oresgi kaka Cleophas Oluoch lero. Nen kama ne otuo chon. Geche kod ndigni ne kale. Apaya mane tudo jopiny gi sikunde. Kuonde rwako welo kod gwenge. Sani gweng'ni nimo. Mae en nam ma Baringo. Sani kae yie ma itiyo godo e ng'ado nam. Klese onimo kendo pi nyalo chopo makalo kata chongi. Kuonde rwako welo machon sani odong gunda. Gunda mantiere nam. Chielo manyien ni mar pong' mar nam ne ochakore nade. Hii bahari wakati tulifunga shule ilikuwa sawa, haikuwa imeongezeka, lakini tulipofungua ndio ikawa changamoto. Maji iliongezeka kwa bahari because of rains ambayo inanyesha upande wa Highlands. Chenro ni rocho nyaka chenro mag somo. Mae en aluora mar Loruk. Kae jopuonjre kwanore. Kwani odok piny. Population imekuwa kidogo sana. Unaona kwa sababu wanafunzi walikuwa enrollment yao ni 30. Lakini saa hii niko na wanafunzi mpaka wa sasa niko na wanafunzi wa 7. Nyithindo mane sikul kalo e matek. Kihondko okwako chenro ni. Kae neno karao kod nyang' nitiere ipi. Kendo rio mar somo keto jopuonjre yoro pi nam ma Baringo. Watoto wetu wadogo wanahangaika sana kuvuka hii bahari. Hii bahari ilipoongezeka, mashimo ikatokezea kwa barabara. Watoto wadogo wa nasari inakuwa shida sana kupita maji. Kwa sababu kuna mamba, kuna ipo wanakujanga usiku kutembea mpaka kwa manyumbani huko. Sirkand kaunti ma Baringo lero ni mae ok en tielo mokwongo ma chenro ni timore ne jodak ma Loruk e kaunti ma Baringo. Now if you go to parts of Lake Baringo, you will find that even the tarmac road has been swallowed. Not once, not twice, but this is, I think, almost the third time that the stretch between Loruk and Marigat has been covered by water. Jopiny koro sani kwayo mondo sirkal odonje wachni kendo okelnegi resruok mosiko. Serikali at least kama tufanyia long lasting solution yenye tunaweza fanya kazi smoothly, kufuka barabara kwenda upande wa Tiati na kwenda upande wa Baringo North. Tunataka serikali kusaidia watoto. Sasa Loruk nasema. Sasa maji na kucha zaidi. Hata watoto ya shule hakuna njaa ameenda shule. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.